Migao mar thieth onyiso luoro ni tuoche kaka nyaldiema, kahera kod malaria nyalo landore ahinya e kindeni ma koro kodho oula mapek chwe kendo nyaka oganda rit ler. Ripodno biro e kinde maduol mochung' ne nonro mag rech kod lee ma odakie nam kata Kemfrey. Okwayo jopiny mondo mi jogo mapidho rech e alwora ma nam Lolwe mondo mi giduok piny rang'iny ma gipidho godo rech kaluwore gi tho mar rech ma omedore nikech oula mapek. Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Pii oula mapek pod medo kwako alwora mathothie e kauntis ma opogore e pacho ka, kendo wang' ni thoth ji osechako ywak rech mar ngima ahinya to ne nyithindo mayudore e kind aulagi, kendo utegi dong' ka olokore nam. Jomadongo bende tuoche mamuoch ma ikelo kod oulani okoe chien. Watoto wetu wamegonjeka, hatuna hata cha kuwapea, hatuna chochote kwa sababu ya maji. Watoto wangu wamelala kutoka juzi wakitetemeka juu ya pneumonia. Miguu mpaka inauma, usiku hata si kulala, nimejikuna kwa sababu hiyo maji imeingia mpaka na sewage, imeingia na machoo, imeflood kila kitu. E kindeni migao mar thieth okawo thuolo mar yango kit tuoche mag chich ne oulani nyalo lando ne jopiny. Magi oriwo nyaldiema, typhoid, diep, malaria, dengue fever kaachiel kod thuondi ma pii nyalo ywero kendo donje e udi. Kopogore kod rito alwora, modho pi ma ochwaki kata othiedhi, migaono bende okwayo ji man kod ranyisi moramora mar del malit mondo mi ochopi e ute thieth ma omondo, ahinya to ne chich ne tuo mar nyaldiema. Ripodni biro e kinde maduol ma ochung' ne nonro mag rech kod lee ma odakie nam Kemfrey bende kwayo jopith mag rech e alwora mag nam Lolwe mondo mi oduok piny rang'iny ma gipidhogo rech kaluwore gi tho mar rech ma medore nikech oula mapek. E ripot ma Kemfrey ochiwo, Jalup Director Dr. Christine Nyamweya kone muya madonjo ne rech odok piny kaluwore gi lokruok mar kor lwasi ma bende osekelo koth mapek. Ripodeno bende yango ni nikech lokruok mar chal kor lwasi, rech koro yudo tuoche ma opogore maduoko ngimagi piny. Okwayo mondo mi odaro unga mipidhie rech mong'ere kaka cages nyaka e pi matut. Jopith mag rech e alwora ma Kisumu, Homa Bay, Busia kod Migori osewito maromo bilion 1 e kind higa mar 2024 kod higa mar 2025 nikech tho mar rech. Judith Omondi, Ramogi TV.